Asebiro Yesuna, akulora ni komanda. Haleluya! Aduoko ne Nyasach kwe erokamano seche machalo kamagi kuom miya thuolo makende mondo mi akel wachne koa e Lolwe TV. In bende ija neno mara kamoro amora ma intie, aduoko ne Nyasach kwe erokamano kuom riti ndalo duto, kuom miyi thuolo makende mondo mi iwinj wachne. Nyasaye mar kwe, Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakech mondo mi okechie chieng' ma kawuononi. Aduokone erokamano nikech duong'ne kaachiel kod tim mosetimo e kit ngimani. Adwa ni mondo kwachako to walam mondi kaeto wadhi nyime gi wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo walam. Jehova in Nyasaye makende, i Nyasaye manyoro ma tinende kendo ma nyaka chieng'. In Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye mangima, Nyasaye maonge moro miporogo. In Nyasaye ma nyaka nene mochweyo polo kaachiel kod piny. Aduokoni erokamano kuom hera miherowago hera mogundho. Aduokoni erokamano kuom thuolo makende mimiyowa mondo wawinje wachni. Kadhi chiwo wachni ne jogi Nyasach kwe, to wachni mondo otimie gimoro e kit ngimagi, olokie kit ngima ng'ato, okonyie ng'ato, kendo ogwedhie ng'ato seche machalo kamagi. Aduokoni erokamano nikech ber mari mosiko manyaka chieng' e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie, akwayo ni mondo iwach ni amen. Nikech amen no nyiso ni wan kanyakla. Gi dho jo-Hibrania, amen tiende ni mondo obed kaka en. Koro wach Nyasaye to adwa mondo wachaki kuom nying afulrani iluonga ni Pastor Sam Boy, ajatich Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road. Kangundo Road ng'ama ok ong'eyo entie kamoro ni Eastlands, barabara mowuok Outer Ring Road kokalo Moja kanyo dhi nyaka Kayole Junction, odhi nyaka Njiru, barabara ochopo nyaka Kangundo Town piny Ukambani, Machakos County. To kisekalo Kayole Junction to itwenyo pith moro matin kanyo. Pidhno nitie kama iluongo ni Njiru. Njiru kanyo kichopo Ola petrol station badi koka cham, nitie junction madonjo kanyo, kanyo ma kanisa nitie tok, tok Ola petrol station. Adwoko ni Nyasach kwe erokamano ni chieng' moro in ilimwa e kanisa to wan nogwedhwa kanyakla ka intie machiegni. Antie kod wach ma Jehova osemiya seche machalo kamagi. Wach Nyasaye ada wuoyo kuom buk mar Chakruok. Wi wach madhi wuoye to wacho ni limbe mar Nyasaye. Limbe mar Nyasaye. Chakruok 18 adhi, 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 adhi somo. Muma wacho kama. Ruoth Nyasaye nofwenyore ni Ibrahim but yien milemoe mag Mamre. Noyudo oywe e dho hembe ka chieng' kech. To kane oting'o wang'e nopo koneno ji adek mochung' e nyime. Noringo kodhi romonigi, kendo nogoyo chonge piny mokulore nyaka e lowo. Eka nowacho niya, Ruoth, kiyie koda to kik ikadh mak irawo kuoma. Weuru aomnu pi mondo ulwokgo tiendu kendo uywe e tiend yadhni. Abiro kelonu chiemo mondo omedu teko, eka unyalo dhi nyime gi wuodhu mosekelou irani. Ne gidwoke niya, Mano ber, tim kamano. Mana somo buk mar Chakruok 18 matindo 1 nyaka 5. Muma wuoyo kuom ng'ato miluongo ni Ibrahim. Ibrahim, ng'eny Jokristo ong'eyo sigande kaka chalo. Ibrahim en ng'at mane Nyasaye oluongo kendo Nyasaye oyiere, oyiedhe mogole e kit ogandane. Ma Nyasaye okone ni koro adwa teri kama an ema aseyiero. Kendo aseyieri mondo ia e kind ogandani mondo ibed ng'ata. Ng'at Nyasaye nitie seche moko ma Nyasaye nyalo loso kod ng'ato. Ng'e ni nying momiyi gi jonyuolni no, nyingno Nyasaye ong'eye. E polo malo nitie nyinge. Nyaka nyingino nitie e polo malo. Miyo Muma wacho Nyasaye noloso kod Ibrahim. Nyasaye nyalo biro ir ng'ato sama ng'ato ok ogeno. Sama ng'ato ok ong'eyo ni Nyasaye nyalo biro ire, e seche ma Nyasaye donje. Weche nyalo bedo matek e kit ngima ng'ato. Wuodh ng'ato nyalo bedo mogajore. Pach ng'ato bende nyalo bedo maparo gik mayore yore. To Nyasaye bende nitie kod chenro gi ng'ato kaachiel kod paro moparo kuom ng'ato. Nyasaye nitie gi kaka onyalo tiyo gi ng'ato gi kaka onyalo dwaro mondo ng'ato owuothi. Nyasaye nyalo limo ng'ato e sama ng'ato ok ong'eyo. Chuny ma iye nyalo rwako ng'ato gi but Nyasaye nikech Nyasaye en ong'iyo chuny. To chuny cha ema ka Nyasaye oseloko to kata timbe mar dhano be biro lokore. Miyo muma wacho Nyasaye nofwenyore ne Ibrahim. Nyasaye nyalo fwenyore ni. Muma wacho Nyasaye Ibrahim ne yweyo. Ibrahim nobedo e tie yien, obedo e tie yath oyweyo. To pok oneno jomoko ka biro ire. Ma jogo chopo ire kama ne entie. Ne ok ogeno, to be ne ok ong'eyo, to ne oonge gi wach moro jogi dhi biro. En opo mana koseneno ji kochopo kama entie. To kane oneno jogi, mabe mowacho ni jomoko norwako welo Jomoko rwako malaika kane ok ging'eyo ni gin malaika. Inyalo rwako wendo e odi sama ok ing'eyo ni ng'ama nade biro rwako e odi. Inyalo rwako ne wendo e dalani sama ok ing'eyo ni en ng'ama nade mobiro e dalani kanyo. Miyo kare ber mondo ji obed gi chuny moro mar rwako welo. Ber mondo miyo ji bedo gi chuny moro mar pidho welo. Ber mondo ji obed gi chuny moro mar rito welo. Nikech sama welo odonjo e dala ok ing'e ni gidonjo gin jok manade. Sama welo odonjo e od ng'ato ok ing'e ni gidonjo gin jok manade. Kare gin jok moting'o gweth. Gin jok moting'o hono mar Nyasaye. Gin jok moor kod Nyasaye. To ok inyal ng'eyo. Nyasaye nooro jogene ir Ibrahim. To jogo nodhi nikech ne ging'eyo ka Ibrahim. Nyasaye nong'eyo ka Ibrahim. Omiyo nojoolo joka ma joko nyaka dala Ibrahim. Nikech ne nitie gima Nyasaye ne dwa timo e dala cha. Wakoni, jogi ne wuotho ne gidwa dhi wang'o Sodom gi Gomora. Nikech richo mane nitie Sodom gi Gomora mano pong'o piny, mane ywak nitie gi dwanyruok kaachiel kod timbe magalagala, timbe maricho mane ochopo nyaka it Nyasaye e polo malo. Omiyo Nyasaye niye wang'e dala mar Sodom gi Gomora mowacho ni koro sani adhi wang'o dala cha. Nikech timbe mag dhano osebedo mamono. Omiyo nakoni to kadwa timo kadwa kucho to dawe adier maka anyis jatichna Ibrahim. Nyaka kal kuom Ibrahim mondi ma nyise gima timore. Wanyisi. Ibrahim sama ne jogo odonjo ne ok ong'eyo gima timore. Ne ok ong'eyo ni jogi dhi kama nade. Ne ok ong'eyo ni jogi wuodhgi chal nade. Ne ok ong'eyo ni jogi oa kama nade. Kare jogi ne nitie kod wach moa kuom Nyasaye. Miyo Ibrahim norwako wach mane oa kuom Nyasaye. Jogi noloso gi jogi mokonegi ni kata koro usebiro kama, to beduru piny mondo uywe. Abiro miyou pi. Yawa, iserito welo badieri. Be iserito hono sama ikia ni irito hono? Be iseyudo hono seche ma ok ing'eyo ni inyalo yudo hono? Be isebedo kod hono seche ma ok ing'eyo ni inyalo bedo kod hono? Be isebedo kod gweth moa kuom Nyasaye sama ok igeno e gweth? Muma wacho niya, ni noting'o wang'e malo. Ka noting'o wang'e malo, to neno ji. Noting'o wang'e malo, ka noting'o wang'e malo, to neno ji mabiro. Mowacho niya, mar ariyo, to ka noting'o wang'e nopo koneno ji adek mochung' e nyime. Noneno ji kochung' e nyime ji adek. Magi ne malaika mane Nyasaye nooro, nok gin dhano adhana. Samoro en mondo iting' wang'i malo ng'at Nyasaye, ting'iye gima biro mbeleni. Ting' wang'i malo, ing'iye ber mantie nyimi. Ting' wang'i malo, ine ber ma Nyasaye oseloso, ma Nyasaye oseketo e lweti, ma Nyasaye dwa mondo ogwedhi godo. Ber mondo mi iting' wang'i malo samoro, ng'i malo, ing'iye to ang'o mabiro nyimi. Ne opo ka jogo odonjo mochung' e nyime. Koting'o wang'e malo kama, to neno jok moko kochung' e nyime, dhano adek. To wacho niya, noringo moromo negi. Ing'e samoro gweth nyalo biro kuomi sama ok ing'eyo. To kimemori, migalori, ming'eng', to gweth biro bayi. Dwaro mondo ibedo kod chir, ibedo kitang' seche te, ibedo kiikori seche te, nikech sa asaya Nyasaye nyalo timo limbe e dalani. Nyasaye nyalo timo limbe e kit ngimani. Nyasaye nyalo timo limbe e sama ok ing'eyo nikech ok obi koda biro. Ooyo, obiro abiro e sane mosechano, sane mo en wuon ohero, to obiro donjo. Muma wacho niya, noting'o wang'e malo to pok oneno ka gin mane gichopo. To noringo moromo negi. Be inyalo ringo midhi romne hono ma Nyasaye okelo e dalani? Be inyalo ringo mondo midhi romne hono ma Nyasaye oketo e kit ngimani? Be inyalo ringo mondo idhi rom gi hono ma Nyasaye ojok dwani mondo otim manyalo miyo nyinge duong'? Noting'o wang'e mong'iyo malo. Bang'e nokonegi niya, ni yawa kusebiro kama to kare beduru piny. Owacho niya, owacho niya, owacho ni noringo kodhi romonegi kendo nogoyo chonge piny mokulore nyaka e lowo. Matiende ni nitie ranyisi mar lemo. Matiende ni kare roho ma Nyasaye nokori jogo gin ji ajiya. Jogi gin ji mopogore. Nikech dhano adhana to moko oyie mondo igone chonge piny. To en odhi mogo chonge piny e nyim jogi. Ong'iyogi kama to kanenogi kama to bwok gimoro kone jogo ok gin ji ajiya. Gin jok moting'o hono. Jogo gin jok moting'o gweth. Jogo gin jok moting'o ngima. Jogo gin jok moting'o gima ber. Miyo nodhi mogo chonge piny irgi. Matiende ni ranyisi mar lamo. Nikech jogi noa ka Nyasaye mane Ibrahim lamo. Joodwa kare lamo Nyasaye to ber. Nyasaye nyalo olo malaika e dalani. Lamo Nyasaye to ber, Nyasaye nyalo olo malaika e ngimani. Lamo Nyasaye to ber, kata ohadi mineno ok dhi maber no, Nyasaye nyalo olo malaika ohalano. Kata nyathi mineno ok dhi maber no, Nyasaye nyalo oro malaika e kit ngima nyathino mamake kendo matimne maber. Gigeni mineno rochorego Nyasaye nyalo bire makel hono ma gik morochorego duog kendo mabed makare mabed gik mabeyo. Muma wacho niya, eka nowachonigi niya, Ruoth, kiyie koda. Bende inyalo luonge ruoth seche moko ma intie kod shida, ma intie kod paro, ma nitie gik moko midwaro e kit ngima to ok inyal yudo. Bende inyalo yie mondo iluonge nying ruoth e seche moko ma isebedo kigombo gimoro. Nitie gimoro mane kata janabi moro biro mokoni ibiro yudo gima kama kama to pok otimre kit ngimani. Bende inyalo bedo e piny samoro mi luong Nyasaye no mi go chonge piny e mbele mi koni ruoth kiyie koda. Nyasaye nyalo yie kodi sama ilamo wach sama ilamo Nyasaye. Sama itiyo tich Nyasaye, Nyasaye nyalo yie kodi. Nitie oganda mathoth ma ok pok oyie gi Nyasaye no. To ng'ama oyie kod Nyasaye kata kothe ok nyal lal. Onge gimoro amora manyalo timore kuome marach. Kata tembo biro kuome marom nade, madongo gi mager machal nade, to Nyasaye biro lochone kendo biro nyise yo monego oluw kendo biro timone maber e kit ngimane to obiro neno duong' mar Nyasaye nikech en ng'at moyie kuom Nyasaye. Jajawinjo mara, Muma wacho ni nokonegi ni to kik ukadh mak urawo kuoma. Be ing'e ni Nyasaye nyalo rawo? Nyasaye nyalo rawo sama koro weche tek. Nyasaye nosekone Ibrahim ni abiro keti ibed oganda maduong'. To Ibrahim koro sani osebedo gi higni 100 to pok oneno gima Nyasaye nosingone cha. In to podi in jahigni 20, in jahigni 30, in jahigni 40, to isechako babni idoyo Nyasaye. To pare Ibrahim norite kuom higni marom nade? To mochopo nyaka higa 100, pod orito singo mar Nyasaye. To koro Nyasaye oselime. Koro dwa nyise singone cha ni kara obiro timore kaka nochano. Janeno mar ng'e ni nitie gik mang'eny mosebedo e kit ngimani, misebedo kigeno Nyasaye kendo isebedo kirite kuom ndalo mang'eny. To pok otimore kaka idwaro. Nitie kendo oganda mang'eny moseringo moyo Nyasaye nikech gima oserito kuom Nyasaye higni gi higni pok oneno. To kar Nyasaye nitie kod ndalone gi sechene monego time gimoro. Ma Nyasaye rito ni sechego ka mochopo to obiro time. Dhano yie, dhano dagi, gino biro timre e kit ngimani nikech oseramo ni gima kamano nyaka timre. To dhano samoro gi ng'wech ringo nyim Nyasaye kapok Nyasaye ochopo. Sama Nyasaye oketo singone cha, samoro ok obi nyisi to osewacho ni obiro time, to obiro time sane mowinjore. Inyalo rito kata higni 10, inyalo rito higni 15, inyalo rito higni 20, to sama Nyasaye sama sa Nyasaye ochopo ma wechene osechopo, to Nyasaye biro timo gino mana kaka nosingoni, mana kaka nosekete, mana kaka nosepare, mana kaka nosechane, e kaka obiro timore e kit ngimani. Muma wacho niya, mowuoyo kama, owacho ni weuru aomnu pi mondo uluokgo tiendeu kendo uywe e tiend yadhni. Matiende ni orwako Nyasaye e ode gi chunye te. Odiyo Ibrahim koro dwa tiyo ne Nyasaye. Bende ing'e ni nitie gimoro miluongo ni tiyo ne Nyasaye. Inyalo tiyo ne Nyasaye gi mwanduni, inyalo tiyo ne Nyasaye gi tekoni, inyalo tiyo ne Nyasaye gi paro magi, inyalo tiyo ne Nyasaye gi odi mangima, inyalo tiyo ne Nyasaye gi dalani mangima. Mwacho ni koro sani udwa chako tiyo ne Nyasaye, okoni beduru piny mondo uywe, anakelnu pi ulok tiendu, nikech jogi welo gisewuotho malach. Matiende ni koro odwa mondo giwinj maber, giywe. Mondo mi ka koro gidhi mbele gi wuoth, to gidhi ka koro gin gi teko. Ka noseluoko tiendgi, ochako owacho kendo, owacho niya, abiro keloni chiemo mondo omedi teko. Be iseng'eyo ni nitie gik moko monego igol kuom Nyasaye, monego imi Nyasaye, mondo Nyasaye koro omed ji motegno, Nyasaye otimni hono sama owinjore. Ibrahim nogolo. Ibrahim nokoni koro abiro golo, nogolo e nyim Nyasaye, motiyogo e nyim Nyasaye. To gik mane Ibrahim ogolo, en ing'e nogolo kong'e notiyo Nyasaye mangima. Onyalo golo, ogolo to singo mane Nyasaye omiye to pok ochopo. Matiende ng'ani ne pod kare nohero Nyasaye, ne pod ohero Nyasache. Miyo kisiko kuom Nyasaye, gidak kuom Nyasaye, kare nitie kod ohala maduong' mowuoro. Nitie kod ohala maduong' ma ng'ato ok nyal bedogo. Mowacho kama, abiro kelonu chiemo mondo umed omedu teko. Keka unyalo dhi nyime gi wuodhu mosekelou irani. Ne gidwoke niya, mano ber, tim kamano. Bende ing'e ni Nyasaye nyalo limi ma koro chun ni sama Nyasaye olimino to Nyasaye nyalo bedo piny mariti sama koro itiyo ne Nyasaye. Nyasaye rito nyaka tich mitiyogo Nyasaye. Sama koro ipidho Nyasaye, Nyasaye bing'e ni ipidho. Jogi nok en Nyasaye, jatich Nyasaye mane oorogi. Kar ing'e ni jatich Nyasaye bende inyalo pidhi. Inyalo pidho jatich Nyasaye mantie kod wach ma Nyasaye oseoro iri. Ing'e ni jogi kane gidonjo ka to giwacho ni kare waraw ka kuom ng'atni mondo wakwong wanene mondo nikech Ibrahim en osiep Nyasaye. Bende inyalo mako osiep gi Nyasaye? Bende inyalo mako osiep gi Nyasaye mondo mi Nyasaye owuoth e kit ngimani? Bende inyalo mako osiep gi Nyasaye mondo mi Nyasaye otime gimoro maber e kit ngimani? Bende inyalo wuotho gi Nyasaye kirito Nyasaye ndalo duto te ka intie kod geno kuome? Mano e gima duong' ma Nyasaye dwaro. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano. Adwoko ne Nyasaye mangima erokamano. Omiyo ne giwacho niya, ne giwacho niya, ne gikono Ibrahim mondo obed machiegni. Ibrahim nobedo machiegni gi jogi, ne ok owuok. Ka nosemiyogi chiemo, to nobedo machiegni kod kong'iyo ka gichiemo. Matiende chunye ma iye ne il, ne nitie kod mor kuom Nyasaye ni kaka asetimoni agwedho Nyasacha. Miyo Muma wacho ni ne obet machiegni kodgi kong'iyo kaka gichiemo. Bende isebedo machiegni gi wach Nyasaye? Be isebedo machiegni gi kanisa Nyasaye? Be isebedo machiegni gi jatich Nyasaye? Be isebedo machiegni kimanyo Nyasaye? Be isebedo kigo chongi piny kendo ilamo Nyasaye kendo igeno gi wuon geno kuom Nyasaye mondo Nyasaye otini maber e kit ngimani? Muma wacho niya, Muma wacho niya, eka noringo odhi e kur dhok moyiero nyarwath mopugno. Nomiye jatichne moro moyang'e kendo olose piyo piyo. Mano mar abiriyo. Aboro wacho kama, eka Ibrahim nokawo adi, adila gi chiewo kod ring'o manolosono moketo e nyim jogo kane gichiemo nochung' e tiend yath koritogi. Matiende ochung' korito gweth mare ma kuom Nyasaye. Matiende chuny ma iye mane nigo mar tiyo ne Nyasaye cha osekoni nitie gima maber madhi wuok kuom jogi. Nitie wach ma jogo ting'o, nitie wach ma jogi nigo ma Ibrahim ok onego iwe. Sama gichiemo ni chung' achung'a butgi machiegni nikech nitie wach madhi biro, nitie wach madhi wuok ka to wachni en wach madhi gwedhi kaachiel kod odi mangima gogandani te wachni dhi gwedhi. Muma wacho ne gipenje niya, ne gikone niya, ni to bende dang' wapand gini wach ma wan go ni? kuom jatichna Ibrahim. Ne ging'eyo mar jatich Nyasaye. To gikoni wach ma wan go ni dwapandre adieri. Ne ok wanyal pandore. Ne ok ginyal pando ne Ibrahim wach. Be ing'e ni nitie seche moko ma gik moko nyalo timore ma koro gik moko yangore e kit ngimani ratiro ma Nyasaye koro doyangoni weche mantie e kit ngimani. Nyasaye koro doyangoni weche mondo onyisi gima ber monego itim. Nyasaye doyangoni weche e kit ngimani mondo mine duong'ne kaachiel kod berne. Nyasaye nyalo yangoni wach kibet piny mos ademba midembori kendo ichiko iti kuom gima Nyasaye wacho. Winji, ne gikone niya, ni higa manyien seche machalo kamagi ibiro bedo kod nyathi. Jaodi Sara noting' nyathi e lwete. Sechego Sara neno ka en osejwajni, dende oseol. Sara openjo ni to kaka asetini, dayud nyathi adieri? Nonyiero. Jatich Nyasaye, nitie seche moko miserito Nyasaye, ma sama Nyasaye dotimo hore kit ngimani, tibuok mondi. Ok ikwong iyie mondi ni nyalo timore. Ikwong ibuok mondi, mikoni to dotimre adieri. Adier dotimre adieri kit ngimana. Ana ana. Gino ditimre kit ngimana. Napano, ok apar, ok apar Gino ok apar ka en gima oa kuom Nyasaye. Bende ing'e ni nitie seche moko ma Nyasaye jatimo gimoro e kit ngima ng'ato, to ng'ato bedo kod doubt e kit ngimane ni gino ok nyal timore. Pok ineno ng'at mawacho ni ah, kata Nyasaye otimo nang'o, ok nyal timore. To mana ng'ama orito Nyasaye, mogeno kuom Nyasaye, Winji. Winji. Nyasaye noloso kod Ibrahim. Kendo kone ni dar. Nyasaye notere nyaka e dho kuoyo. E dho e dho nam e kuoyo. Mokone ni ng'i kuoyo kaka en. Nyikwayi biro chalo ka kuoyo me dho nam. Ochako kawe gotieno motere oko. Mokone ni ng'i sulwe me polo. Nyikwayi biro bedo mang'eny kaka sulwe mineno e pologo. To ne oonge gi nyathi. Bende gi Nyasaye nyalo timo gimoro e kit ngimani sama ok ipar to onyalo nyisi ni ibiro timore tineno kokalo ichako babni ineno kokalo ichako dangni ineno ka higni osedhi in ichako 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 wuotho ka kionge kod yie nyim Nyasaye ineno ni gino ok nyal timore Sara nonyiero to malaika nopenje to inyiero inyiero nikech ang'o to koro apar an ok anyiero nikech noneno osebedo dayo mopenjo ni kata mana iya oseol ok nyal ting'o nyathi to malaika nopenje niya ni to be nitie gimoro matek machatamo Nyasaye ng'at Nyasaye dapenji to en ang'o masebedo matek e kit ngimani miparo ni tek manyalo tamo Nyasaye no nikech ne gipenjo to nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye nitie gima tek manyalo tamo ruodhwa koro in e kit ngimani nitie mane matek mineno kosethagi higni gi higni osethagi ndalo gi ndalo ok nyal timore e kit ngimani iselamo to ok timre winji Nyasaye nitie kod dwoko Nyasaye nitie kod chenro Nyasaye nitie gi gimoro amora ma ng'ato dwaro onge gima nyalo kosore kuom Nyasaye Omiyo ne gipenj, nitie gima dak bedi matek. Adwa koni kawuono ni gik misekalogo te, gik misebedo kinenogo, nyaka gode mineno e nyimigo, nyaka kuonde mineno ka ok inyal kalogo. Adwa koni sani ni nitie Nyasaye modak e polo malo manyalo te. Onge manyalo tame kata achiel. Omiyo adwa koni kawuono, sama Ibrahim nochung', ochung' ka joka chiemo, matin nochung' korito, orito hono mare. Bende inyalo chung' nyim Nyasaye mirit hono mari. Kirito gi dembruok king'e ni Nyasaye ok ong'ama riambi, obiro timo gimoro kaka osechane, obiro timo gimoro kaka ber, obiro timo gimoro kaka owinjore, obiro timo gimoro mana kaka en owuon ema osechano, obiro timo gimoro mana kaka en owuon osekete. Nikech chenro mar Nyasaye to ok bi lokore. Kosechano nigo, to biro timore e sama owinjore. An ahero Nyasaye nikech Nyasaye Nyasaye ma wuoyo kod ji. Kendo Nyasaye kone ni gima kama kama biro timore to biro timore. To kosewache to biro timore. To sama pok owache, rit arita Nyasaye biro wuoyo. Nyasaye nyalo wuoyo kodi. Nyasaye nyalo biro nyaka e dhood chunyi maiye. Nyasaye nyalo limi. Nyasaye nyalo bedo jalimbe. Onyalo limbe ma Nyasaye to mane polo malo, ok oa piny ka. Miyo Nyasaye ong'eyo ng'ato ka ng'ato. Janeno mara kamoro amora ma intie. Nyasaye nitie kod chenro ma kodi. Nyasaye nitie kod chenro moseiko mondo ni mondo otim e kit ngimani, to in ema pod itamori. In ema pod itamori, iyukni, ibagni, ok in kanyachiel kirito Nyasaye. Kawuono ni antie ka. Nyasaye oora ni mondo irit Nyasaye kendo ibed gi chuny motegno ni kare hono mare nyalo timore e kit ngimani. Nyasaye no pod Nyasaye matimo hono. En Nyasaye ma pod timo hono. Ng'ama lame gadiera to timone hono. Ng'ama ogeno kuom Nyasaye to timone hono. Ng'at mong'e ni teko ma Nyasaye nitie otimone hono. Miyo seche machalo kamagi, adwa keti e geno mar Nyasaye ni mondo igen kuom Nyasaye nikech obiro timoni maber. Hono mare biro biro e kit ngimani. To mana kikawo chunyi miketo kuome. Adwa ni mondo alame kod ng'ato seche machalo kamagi. Kamoro amora ma intie, adwa mondo alamie kodi nikech Nyasach kwe, Nyasach ng'wono, Nyasaye ma jaber, Nyasach hono entie ka seche machalo kamagi. Odwa ni mondo otimne ng'ato maber, odwa ni mondo oparie ng'ato, odwa ni mondo olimie ng'ato seche machalo kama, odwa ni mondo olimi kamoro amora ma intie. Nyasaye no nyalo limi kata ka in e matatu, Nyasaye no nyalo limi kata ka kata ka in e klas, Nyasaye no nyalo limi kata ka in e ohala ma itimo, kata ka in e tich Nyasaye nyalo limi, kata ka inindo gotieno Nyasaye nyalo limi, Nyasaye nyalo limi kata sama iluoko lewni e dhoodi Nyasaye nyalo limi, Nyasaye nyalo limi kamoro amora. Oonge kod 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 dewo, en obiro abira sa asaya moseyok nobiro to obiro molimi kamoro amora intie, kata ibet kome piny Nyasaye nyalo limi. Adwa Nyasaye olimi kawuono. Ineno nade? Donge Nyasaye nyalo limi? Ket chunyi motegno kendo machiegni kuom Nyasaye. Adwa mondo alame kodi. Kamoro ma intie kulwi piny mondo alam Nyasaye. Jehova Nyasach ng'wono aduokoni erokamano. I Nyasaye mantie. Tang'e ni duto nyalore kuomi. Onge matek. Mi alamo ne janeno mara seche machalo kamagi. Nyasaye gima nitie e chunye mahiye. Gima nitie e kit ngimane. Gima nie pache. Gima osechande higni gi higni. Gima osegeno to pok oyudo. Adwaro ni mondo odonj e chunye kawuono Nyasach loch. Mondo mi obed kod geno ni idhi time. Nikech onge matek manyalo tami. Ka in mane chweyo polo kod piny gi gik moko duto te ma iye, Nyasaye tang'o ma dang' bed matek manyalo tami. Timne ng'wono, timne ber. Duong' mari ong'ere e kit ngimane. Aduokoni erokamano Jehova, nikech ngima kendi ber e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwaro alame gi ng'ato moro moda kawo Yesu, mapok oyudo Yesu kaka jawar mare mar dhood chunye. Adwa ni iwach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war chunya, golna richona, keta abed ng'ama ler, abed jatichni, to anaduokni erokamano, anasik kuomi. Duong' kod pak nodogni e polo malo Nyasaye. War dhood chunya, gol nyinga e kitabu mar tho, to kete e kitabu mar ngima. E nyingino maler. Amen. Kiselamo lamono, many kanisa mayale injili maber mantie kod puonj mar muma to Nyasaye biro dak kodi maber, Nyasaye biro tayi kendo biro riti. Namba nitie screen ka 0722 944623 kata 0731 495873. Nembni ariyogo gin maga Airtel gi Safaricom. Kigoyo Nyasaye biro miyowa ng'wono, wabiro wuoyo maber, wabiro lamo Nyasaye. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo, oriti kendo obed kod ndalo duto te. Erokamano. Amen. Shalom. Asebiro Yesu na akulora niko.